machielo mar tedo gi chiemo mana kaka iyude tich adek juma ka juma e Ramogi TV. Tedo gi chiemo kawuono wadwani mondo wateru nyaka e gwenge ma South Nyanza nikech ma chiemo mang'eny ne kata thothne jo South Nyanza ema ong'ere godo to bende ong'ere e gweng'. To jogo eko ma bende odak e boma be ginyalo lose to gilose nade. Wado mana tago ni duto nyalore mana e tedo gi chiemo. Wantiere koda jatedo marwa Okinyi ma kawuono ma bende dhi miyo thuolo mondo oulre. Oyawre ahinya. Yes. Ulri anene joneno ani to in ng'awa ti nyakanye tidwa loso nwang'o. An nyinga Leila Donna. An agripreneur. Agripreneur in other short terms en japur gi ohala. Koro an nyar kagandiru kamisto pudo kanyo. Asto okenda Siaya Lego gi Jakaruoth. Machiegni uresho makawuono. Kamana ahinya ochiegni. Koro kawuono idwa tang'ono kaka iseloko Jakaruoth koro chamo chiemb jo South. Yes. Bas. Mano loka korwa. Kamano kendo machiegni. Kawanose kidwaro tiyo kode to watimo nang'o? Koro magira ni an grow up kiluonge ni dengu. Mano kane pok wafwenyo ni olayo iluongo ni dengu, alot njugu, but aduga fwenyo ni iluonge ni magira. Ginyama na kete ka wagula gulo ni matin. Kore wacho ni jomoko luonge ni njugu moregi. Jomoko luonge ni alot njugu moregi to ena njugu moregi ni. Asto koro en modhi lokore obedo alot njugu kata oloso magira kata dengu gi joma luonge ni dengu. Koro mae to ena ochalo peanut lakini waka wa njugu wachielo kwasechielo to watere machine mar rego njugu. Machine mar bando ok nyal loke kama. Nitiere special machine matime nade maloke peanut kama, lakini be ok wakete peanut ahinya nekech mondo mi alot wani olosre alot michamo. Ok onego bed ni owuok very fine machalo miwire mkaticha. Koro mae mwadhi tiyo godo. Ong'akre ang'aka makata king'iyo tinya neno pod particles moko mag njugu. But mae ochalo fine matin kama nekech okale machine. But chon to nwatiyo gi pan gi rayoki. Koro kigo gi pan gi rayoki kamano to odhi wuok mapod ong'akre ang'aka maber. Makata kichamo tiwinjo ka particles moko ni ang'owa odonge dhogi. Obed ni en paste obede ntie kaka pod oradore. Yes. Ng'ama onge machine mar rego njugu mana kaka wawacho jok mani dala jok ma kaka gwenge wa mong'e ntiere gi machine ero. Ng'at mantiere town kini to dwaro loso nyatiyo gang'o. Pano nyawo nyarege blender koso. Ntiere blender kata mixers. But depending on power mar blender gi mixer ni. To onyagole. Okay. Ngato bebo penjo. Peanut monyewe duka cha. Inya lose molos alot njugu. Akaka na wacho mai nigi stages. Ochakre atake ang'owa njugu morege njugu mwachielo cha. Koro nitiere difference kidwa kete aketa mawatede alot ni gimidwa lok peanut. Mae kwa kao njugu cha to ntiere pot njugu cha. Mae rego gi pote cha. Gigi mora iye. Oonge process mang'eny. Lakini peanut idhi gol oko ne cha. Kose chiele tigolo pote cha. To koro gimidhi regi en mana the part ma golden brown kaka no ochiele cha modong cha. Koro mano tidhi nuoye. Koro ineno kiloso peanut. Mae ong'akre. Koro kwadwa golo peanut to watimo ang'o? Wanuoyo mae mowuog mayom minya timo ang'o? Minya wir. But mae to ok watim kamano. Okay. Koro ka in e town in gi jugu misechielo. Ionge machine. Inya tiyo gi blender. But the first thing nyaki make sure ni blender nino is of good quality. Kata mixer ni
ok mixer iluongo nang'o cutters, nitiere cutters moko mitiyo godo. Example moro an godo kae, mirego godo, but ka en mar quality maber, to dhi withstand pressure no, motimo ang'owa, mugol ni njuguni kamae. To kok en kamano, to nitiere kaka koro mae, an nokarege blender, be nokarege kata. Nadhi adhiya nyaka pong' mirege. Koro nitiere estate gi nyaka iyud achiel kata ariyo. Koro mae to nadhi adhiya molo regna go the main machine my specific for rego njugu. Waduoga gur chwama watiyogo. Koro wachako gi kanye, watimo nang'o? Koro aguchwani wadwa make sure ni owuom komone, omak mach. Kose mako mach, to koro waketo ne pi okuongo wuom mondi, mwa mix godo ang'owa, mwa mix godo magira wani komonde. Wachala ng'ama tedo nyuka. Koro nyaka wakao ginene magira wani watime ang'owa, wa mix e pi. Koro kwase mix e pi lakini wa mix e pi mawuom. To bedo yudo ka be pi mane mwadhi ole iye kae bose hit maber. Koro wachako gi wuom pi. Pigne mwatiyo godo atime ang'o? E mix ma koka wadhi chako tede e iye kae. Koro waketo pi. Imichwake go ipimo. Ok wapim. Waginene wa estimate tu gi alot mwadwa ni wated at the end of the day. Koro bok wadwa no bed mang'eny ahinya mapong' agulu makoro dhi pukre. Keta size maber. Pi michako go beda matin nikech pod be wadhi medo chake iye. Koro pigni nyaka chwakre. Koka wachako obedo warm. Koka wachako mix my Aya, koro sama warite, bathe kanyo wantiere gi nduma, rabuon. Emi dwa chame godo. Jomoko be ohero chame gi ginene, gi mchele. Koro wan to kawuono, decide ni wadwa chame gi rabuon. Ema naneno kichame go omit gi rabuon. Jomoko wacho ni bisechamo chak mopuo gi rabuon. Koro jogo poko bilo dengu gi rabuon, mit maratari. Taneno ka ini medo ne nyaka gi nduma. Amedo ne nyaka gi nduma nekech ding'eni ji explore gik mopogore. Koro kimedo nyaka gi nduma, be bangruok mar nduma no, be kowe mamit. Koro mita gi nduma gi rabuon kamano. Koro rabuon wagi to wadhi poga. Kik wated gi ka gin full ahinya. Magini keto gi, koro gibo chwakre gi bathe. Gibo chwakre kwa gichoko gi chwaka. Tich maduong' bo bedo ka e loso magira koni. Ing'e ng'ato penjo ga Ladona into town ka be gi madho magira koso ji chama magira ne imadhe bende inya chame. Dong inya madhe kaka jo kizungu moko wacho ni we eat porridge. Koro apani ogira be we eat kata we drink. Lure gi kuro sana. Kaki amua. Lakini depend gi kaki save. Kikete kikombe tidhi madhe. Kikete san tidhi chame. Gima ber ni ene chiemo kie. Kise chame kamano to iyieng' nyaka. Iyieng'. Chona nya paro kolose to ubet mane par. Onge gimitimo tok madho magira kata tok chamo magira. Bete par kanyero ya mukudhi mos kugo mbaka. Tie yien. Mano kopo ni chamo sapa. To yudo ni lunch ichamo mema. Kata rech, an kora kia, niso kori ng'eyo. Iwacho ni nitiere gik moko oko mix go. Gini en protein, it's a heavy protein. Kichamo omena ni moro lunch, mano ging'en another protein. Koro intinge gimitimo ne iyi. Idhi manyo mana ino. Gimoro kikitimre ni mede mapera, uwi. Koro wadhi chwaka rabuondwa ni ka warito pigo obedo warm.
waduoge agulu koni. Iwacho mana ni pi mor kik obed maliet. Ya usebedo mamor. Koro pogruok ni kanye kitiyo gi pi maliet odhi to mondo tore piyo. Nekech kata nyuka seche minudo nyuka cha. Nyaki we ma pi murre kata chak ka gimo papni. Mondo mi ang'owa ma mogo ruwe pi maliet yot mondo shikana maber moloyo kikete pi mang'ich. Asto njugu kiole pi mang'ich to omakre koro ok ogonyre, but pi maliet time nade gonye mondo mi ochak bedo ka nyuka kaka nwadwa ni obed at the end of the day cha. Koro wadhi chako mix waketa direct wa mix bathe matin kokang waole iye ka. Koro ng'ato nyalo bedo gi njagi moro kata sufria machielo yot mondo mi ginene godo kokidwa kiole iye kanyo. Koro ne ng'ama kia mana kaka iwacho en ka ng'ama loso ang'owa, ng'ama loso nyuka. Mana kaka inodoga nyuka. Ding nene. Neno komakre. Koro mae maber gang'owa. Mae maber gogira. Kiketo peanut to idhi chala ng'ama ruda nyuka to wuok. Ogira ber ka at least kichame tiwinjo ka gik moko muodre mane mit ne be. Wadhi mede iye kae, seche ma pod wa mix mae, to waolo pi kanyo Nyama mix gi koni. Koyot. Koro awinjo gimomiyo iwacho ni koketne pi mang'ich to medo makore. Nikech gine to pod ochalo gam kama. Koro pi maliet miyo odhi to were. Okoro inyalo loga toya mos kech kaka mani neno kano makre ahinya tero ng'ato loga to toya mos lakini kata oluth kuon kabenyale owere bora ni kiko donjo gi tombni kech tombni go kodonjo iye kanyo to dhi chokre piny mar agulu to chako wang' kapok ochako chiek. Yagi ka jo SD onge maber. Machiep jo SD ma South Nyanza. Kiyudo ndalo kiche kata jumblemo. Bas, maen. Ok rum kapok ng'ato chame magira. Manyiso siepena moko ni nitie gwenge moko korwako chacha makilimo to koted ni magira. Pok orwaki. In fact, en e dessert. En e dessert ma kata ng'ama okiaye nyaki nyisa ni bila to kose bilo kikombe mokuongo to kiitede 10 liters to 5 liters odhi ting'o take away. Gima neno ga thothne
en ni samolose kamano ok losa michamo kamano ineno kokan kubni moko chupni koro en gimichamo titing'o nyaka sana welo mokia take away nyaka kaw take away to the only thing mad gidhi siko paka ka gipenji ni tilose nang'o koro kati wache gimiya gikiae ng'ato koko bet kama moneno kaka itime tek mondo mi ong'e koro kawuono my chance mar jomosepenja kaka itedo magira te make sure nu neno tedo gi chiemo ramogi kik uchak upenja in tibiro ga to yudo kisekete mesa asekete mesa process tokne timade midwaro take away koro jo take away kimiye process to be tekne nekech nokonene oneno ni process ni ng'eny en ga tich ok en gima yot lakini kiseng'iyogo obera koro mar pi matin e iye kanyo agulwa ni beber nikech kosemako mach koro kata waketo pi to ginene piyo ndio kako sichako duma mit maya harufu makata sami tede tigoe gad kachapat harufu no kende keti mane tijikon koro gimiwacho kik obed gi tombni go kobedo to dhi chandowa sama watedo koro nyaka ine ni sama ginyawang' itoyo gi tete chani ma nyara dwen ka nyadwen nyaka ng'e loso onge ng'anya wacho no nyadwen kokiama maybe mana modonge town kidok e town ti make sure ni watch inenwa momiyo wacho tedo gi chiemo ok nyisi ni koro ma chiemb town to ma chiemb dala gimoro amora nyaka watang' ni kaka iloso adong ber paro ne jowetewa nikech nitie joma kawuone ka ging'e ni chiemo mar magira ni en gimoro ma en ga chiemo to nitiere be jomong'eyo mabe oselal e town ma wigi wilgo gisebudhone ma kata process ni wat wigi nosewil godo koro at least waparo negi koki practice inya bedo ni ng'e gimoro lakini kibudho kapok ilose to bedo matek inyalo ng'e ane gini mar jatedo gi turbin teme kanara dwen adier matindo mapod odong' matindo gi gima wadhi timo niya wadhi make sure ni warude aruda mondo kik wamigi chance mar chokre piny kuchocho ma giwang' koro according to mwadwa tedo kawuono apani size ni bera koro pi manie ok nyako yieng osebedo warm koro mae waole iye kanyo koro wamede ei pigwa mano osemurre cha neno kiweye matin to chako makre koro mane gimomiyo nok wanya time nade nok wanya kete e pi mang'ich nyako beda maliet to kwase ole iye kanyo kamano en rudo ma ok wawene nafas ma ok en chiemo miketo ni iwuok idhi baye wang'i duogo yudo kowang' te to wang' mofuo koro warude aruda mae tich koro ma ok wagalre kata matin nyaka warude aruda kama mochak makore gima ber gagulu ne aguchwa ni osemako mach odwaro lietno
Mach mang'eny bokodwa, mach mang'eny miyo wang'. Koro kata ng'ama lose e sufria, kik ibed gi sufria ma pire yot. Odwaro ma pek gi. Koro nena rudo kamano. Nena rudo kamae. Mangira wadhi maber, opoto maber, koso osepoto. Osepoto. Tangani koro wang'iyane kaka ochal. Waserude aruda. Mopoto nwa maber, koro wanya medo chagwa. Nena kaka koro poto. Kiweye kamae, mae koro dhi chako moko e pier sufria. Kokirude, aso chako wang'. Koro iniwe ni tedo lakini ogira ni ema reduce. Nikech owang' gi pi. Ntie samoro maneno ka jomoko weya mobeda mopoto kabisa kokimede chak. Makre kabisa. Mo makre. Dong depend gi, especially quantity midwaro. Kata idwa notime nade, idwa madhe, idwa chame. Lakini kakiere, but joma ng'eny ohere kotimore nade, ka at least okomakre sana. Koro kata marwani ok wadwa no makre amaka sana, makoro komakre sana cha yot ne mondo chak golo tombni. But kwa ole chak ka pod ena thick maber kamae, ok wadhi tiyo be gi chak mang'eny ahinya, to bo dhi beda consistency moro mwadwaro cha. Koro kae bende nitiere gik moko ariyo. Nitie joma dware ma wach. Kidware ma wach, jomoko tiyo gi chumbi. Koso chumbi to nyaka ket. Chumbi nyaka ket aketa. Nitiere jondim, nitiere chak mopuo. Koro inya tiyo gi ndim kata chak mopuo mondo obed gi wach neno. Omit gi mane? Depend, nekech anto kaka nang'e kata kaka ne mamwa tedi kaka dongo, mamwa ne tiyo gi chak mopuo, asto timang'owa to kete ndim. But ing'eni ka ng'ato grow up, ing'eni ibiri duogi bedo gi your own preference. Koro an kaneno koginene kakete aketa chak ma fresh, nekech kata kawuono wan gi chak ma fresh gi chak mopuo gi ndim be wan godo. Koro mwadhi kete ndim gi chak mopuo mondo wang'e ni mane ma taste maber. Nitie mwadhi pogo mwaket gi chak mopuo gi ndim, asto nitiere mwadhi keta gi chak ma fresh kamano. Gima ber gima chak ma fresh kamae en inya bed, ng'eni mwa wacho ni inya tede mang'eny ma kiny obedi. Koro kata wendo ginene oting'o take away cha, to kia kaka onya timo ang'o, okia ni konindo kiny to onya time nang'o. Ochako bedo ma wach. Wach neno mano kanolose gang'owa gi chak mopuo kata gi ndim. From tomorrow odhi chako medore ferment, koro odhi bedo mawach. Koro ng'ani odhi maintain e gang'o, odhi bedo no medo ne chak mang'owa ma fresh, lakini ok dhi golo wach ne cha. But mondo mi go for long without wach neno, inya keta chak ma fresh. Koro kata ochopo kiny pod ena fresh. The other day be pod ena kamano. Koro ndim tinya meda kendi kando. Sawa. Koro idwa medo ne chak. Koro wadwa medo ne chak, to ng'enyne wadwa nobed gi chak ma fresh. Koro wadhi kuongo waketo chak ma fresh, asto ang' wapog mwaketa gi chak maginene kando. Koro wadhi olo chawa. Bokwa ole mang'eny sana nyaka wang'ini okonyo nwa. Kiko dhi obed maleo. Idware mopoto. Idware mopoto. Koro waole mos. Sechako moko piny kanyo. Koro nego beni waruta koro ma serious cha. Sama urudo mano, rabuona ni bende rabuon osechiek. Oseikore. Kodhi bedo machiek tiduoko ne mana mach piny, tiwe koro otedore gi steam neno. Gi muya. Mane gin joma chon, ing'eni tinde waketo sugine ne wachwako rabuon e sufria kamae to be chieka.
chon jomano grow up e boma moko mani itedo gagulu kamae mafunde maum gi jwala maket nyaka chieth dhiang' kamae mano gimane jogo timo ne na steaming wan wawe nang'o rabuon ok nya chiek kok ifundo kamano koro they were just negitimo ang'o negitiyo gi pi matin lakini rabuon ne chiek gi steam koro wan ting'eni tinde to waya gas full kamano to be wachwaka mondo watiek piyo wae bora ni wiye no ntiere lakini sufria ni betindo los maber kamano at least oginene steam ne no beda iye kanyo maber koro pod wadhi chako ruto kendo round 2 ko ise ole chak ma fresh pod chaki ole ma wach bathe moro wadhi pogo moa kae wadhi kete ang'o wakete chak mwang'oa chak mopuo mondo wang'iyane pogruok mar moket gi chak ma fresh gi moket gi chak mopuo koro mopuo cha ema be pod wadhi mede ang'o ndim waikne sufria waketa sufria to wakete bathe kae matin mondo gidhi adhiya pamoja watiek koro wadwaro ni mondo wang'ane pogruok mar molos gi chak ma fresh kato kon wadwaro timo mane mopuo koro idhi pogona matin ka tambaye kabenda bed gi lut kunda poge mana matin nikech joma ng'eny ok ohero bawach koro dhi poge mana matin ruda iyo hai gima bedo ga en ruto ngene man sufria chino piere yot koro gine me piyo koro mae e chak mopuo wadhi kete mana matin lakini ento dhi poto piyo nikech omaka aol nego kae neno kaka en omakre piyo koro chak mopuo siri ne en nang'o siri ne chap koro en odhi mi magira mang'eny nikech odhi bedo kopoto sate to nego bed ni timo ang'o imede neno kamano opoto piyo ma pod timo ang'o pod yot matin koro inya ameda nyaka obede consistency moro nang'o ok obedonwa mapot ahinya to en ema pod wadhi mede ang'o en ma pod wadhi mede ndim koro nikech ndim gi chak ma wach timo gimoro achiel ang'o mi wachako medo ne ndim taste ena taste okelo another taste moro mamit cha neno kaka inya keto ga ndim e nyuka koro mit neno bene ok en kata wach neno ema mit iye mit neno taste neno ema mit ga iye ka chalo ng'ama medo ne flavor koro by the best word dead flavor koro mara ni chak poto kendo mo piyo very fast moloyo mara Waketo mach mapiny kamano to dhi konyi koro mabe nyaka waket chumbi moro koro makowani en flavor ne dhi bedo mana salt fresh milk and salt flavor mane madhi bedo ne mano be nyaka waket ne teta chumbi mo matin kwa umbali koro mae the real traditional method mae mar chak mopoto ni lakini makowani ma to koro improved nikech kaka joero taste mopogore
kora bine ndima chiek koso po. Ibiyo ne mondo kiko bed be mopot ahinya, ok wadware mang'eny ahinya. Kora rudi koni gi kocha. Nende kono gi kono dakika achiel. Sana mar agulu no. Agulu yo to timo ne ngicha. Sechako makre bwe kanyo. Ng'ato ne wacho ni gigo kinya rundo different directions. Inyale. Koro yo amed ne abeda flavor mar gine ni mar machunga ni matin. Ng'adore kendo. Ng'adre machunga no ng'ade at least maber berie. Mane speed governor ne koro mar weyo poto. Koro makoni ni to ng'ato ka dwaro mondo owinjane ni flavor chak ma fresh ni to komede machunga kata ndim to di test nade en mano koro dhi timo then koro wadhi weye dakika moro matin mondo papni to wa reduce mach mondo papni apapa matin oikre nikech kae to ene consistency maber onge aga koro wachako amed chak. Komede to koro odhi bedo machal chai bedo mopoto. Neni bila be nyaka koro wabile wawinje ane ka chumbi wacha otuch maber koso. Chumbi ber koni. Koro bedo koro iweya matin mondo ma oginene opapne dakika moro matin but kiko wang'. Mach tidwoko ne piny. Mach tidwoko piny saidi. Ng'ama tiyo gi chuk mach mar kendo tineno maka ogolo yien karibu te. Bedo odwaro hit no kende. Sani ma koro iweyo papni ibo neno ka konde moko koro ochako ogolo mo. Aya koro mai kaka magira wachalo se papni maber. Bas kendo koro wach mamit. Mano mana kaka chalo mari chalo nade? Mara be se papni kae maber. Osebedo ready nekech kawuono intention wane oken mar choko mo. Koro ok waweye sana. Ok waweye mondo dhi sana. Lakini kanwadwa ni wagol mo be wiye to wa reduce machaka wa reduce ni to waweye goro for a long time. Sama koro wayele to wayudo ka mo osechokore wiye kae. Lakini mae ne wadwa mana ni wachiemo watim ang'o wae. Teja moko mabo wacho ni koko golo mo to apana bora no papni mondo mi ogola mo ene it's just a whole process mar timango golo mo mar peanut. En chiemo ma kiko to onge haraka. Okriyo welo donjo koro idwa chako loso magira mondo imi welo sechego. Ma en gimi chako godo chon mondo imi thuolo maber moikre godo. Mara opoto maber. Mara bi wacho ni sa. Mara be ni sawa. Nena ka koro my consistency ne maber okopota ahinya moro mapek ahinya cha koleo. Kato rabuon bende ni kae. Rabuon be osechiek maber. Aya dongi tok. Koro wadwa serve. Wabile ane. Chako gi rabuon. Rabuon wadhi kiko gi gine matin, gi nduma matin. Wuok maber. Gise nyosre maber.
Asto koro kae wadhi bedo gi types ariyo mwadhi bilo. Koro wadhi chako gi ma nyaole mwadhi bile. Mae mar chak mopuo gi machunga. Alafu kae wadwa kete ang'owa mana ma fresh mane wakita gi chak ma fresh gi ang'owa gi chumbi. Kita gwata kae. Mae ma kata ng'ama pok nobilo ga magira. To mae onya chako godo. Mae mi chako godo nikech ma wachni en taste mang'eny gi flavors mang'eny nyatibe nyariembe. Lakini ma mero lap dhoga chwer jodala. Iwinjo ko? Harufu no nega kata kasav kae. Koro wanya ume podi. En omed chwakre gi kanyo. En omed chwakre mana matin. Asto koro wagole. Waseloso magirawa oikore koro mana kaka pile jatedo nyaka winjane to gimotedo chalo nade. Koro wan kod mana kaka wachi wan kod gi kidariyo mae chak ma opuo owach kaito wantiere gi wacho ni starter pack beginner joma koka bedo introduced to magira nyalo chako gi mano jolony une jolony gini uto koro untiere kanyo magira mana kaka ni wache inyalo chame emo mi intiere gi spoon kijiko kanyo to bende nyalo madhe emo mi antiere ga gwata an ga gwata naka to kilo liet ilisa matin gi malo koro maen koro beginners otim piyo ochop kae ing'eyo mitne ni en gima mit dhi adhiya koro kaka madhe ni ma koro nya bedo iwiri gi chai mokinyi ang'o gini imadho magira in kuma chopo ni no in koro ine lunch ine supper koro eno chiemo ga ato koka chako mara magokinyi koro mai mit chiemo ni samora mora midware kaka idware no idhi adhiya kode kamorach goni kichake to korum okigomb weye yieng bokiwinj ni yieng to kiyieng to giminya medo onge koro mane berne mane gima wacho mane mitne wacho kaka wacho no kwanza temuru wachne ni jodala omit mana kaka wacho no anbe kaka nyoka kama kake madhe ni bende kaka anomitna Nadona inyalo mana king'iyo kameran inyamiwa ne wachni mogik ewi teto makawuono wacho ni jodalawa ji sani oringo dhi e town kata wan man e town to pare chiemo mani chamo choncha omit kaka nitede gi choncha gik moko mang'eny ni wachielo watimo nang'ocha mane mit to nineno ka be ne en very nutritious onge nyithindo mane neno mana ka nyithindo igi odolre adola kame kaka tinde waringo wadhi osiptal watimo nang'o ni winja dhi osiptal ne ok yot kaka sani ji dhi osiptal sana koro kwadok e tetwa machon ni ber gimachielo be wapidhuru ang'owa gik mwachamo kigole puodho tikele ka ing'e maber ni chemical mokadhe onge to kaka nawacho choncha ana japur masani
Sani kidwa ng'eyo ni dwa puro nang'o sani. Itimo ang'owa, imanyo to waloso mos tanyisi nang'owa. Chiemo cha sama koro en e mesani kamae, wachake from kama ne an ang'owa en e puodho. Ichake nang'o tikele nang'o kae mondo mi itim nang'owa, i make sure ni chamo gimopuodhi to kata in mwenyewe ing'e ni gini ang'e maber ni ng'amo time gimoro kata wuothe marach onge. Koro wabeduru nang'owa, wapar chon to kata chon sani wapar chon mondo konywa sani. Erokamano maduong' mano kanyiro jatich marwa ma okinyi ma kawuono la Donna Leah mabende olosonwa magera mamit kabisa. Olose kinde ariyo mana kaka inene kendi ntiere ma ne jok ma koka chako ma beber gi joma dhoge mit. Ing'e ng'ama dhoge mit ka kata wantiere gi ma wach mantiere kanyo ero. En chiemo makare kabisa, chiemo ma sasaya mabende dware odiochieng' mangima. Koro donge wagoni erokamano koro wabedne maber. Mondo koro wachame maber. Koro chamu. Erokamano ahinya. Ngelo ni bende idhi teme mana kaka wacho no kochuno ni ibete e dala kok inyalo chamo chiemo kido makamaendi. Wasetang'o nigo kaka inyalo town gik minyalo lose godo, koro dong' mana in mondo idhi iteme. Nyaka odiochieng' machielo e chenro machielo mar tedo gi chiemo higa.